Makaluo. Ndikruok mag ombulu kanyakla kod opande dhi mbele. Tiwacho adier nikech aneno e gwenge mag okang' mokwongo nyakwar Mgajwang' nyaka gi sani deche, kwere gi jogo eko ma hikgi oniang' yudo opande. Manyiso ni kind thuolo mosekalo dibed ni ok gisebedo ka gigoyo ombulu koso? Jowa mang'eny wasebedo discriminated for a very long time. Gimomiyo magi ne timore ne en ni ne ok dwa ni numbers wa mondo ochop e okang' moro mane nyalo miyo gai mar Raila Amolo Odinga the late mondo obed president. Koro sani gima timore ni en ni sirikal masani nikech tudruok ma wan go kodgi e broad based, sirikal masani omiyowa thuolo kendo koro temo deal gi issues mag discrimination ma wasebedo go kaka Luo Nyanza. Omiyo sani iseneno kata un jo fwambo naneno kata ka last week nuketo jaduong' ma jahigni 74 ka kok oyudo kipande thuolo mokwongo. Inyalo paro apara, inyalo paro apara, imagine ni to jaduong' ni osebedo ka kale ang'o ka in ja Kenya onyuoli e Kenya to ni oboke manyiso ni in ja Kenya ne ok nyal miyi ni nikech Nyanza was not right politically. Omiyo ma be akawo thuolo magone ker marwa gi sirikal mamalo erokamano ni at least sani jowa nyalo feel ni gi belong to Kenya kendo ginyalo yudo kipande e yo ma piyo piyo kaka gwenge moko ne yudo kipande. Ing'e ni chon kata mana jowa mane yudo kipande i apply kipande inya rito dweche 8 mondo kipande no obi oyudre. But sani amor ni gi chenro madhi mbele jowa nigi thuolo mar yudo kipande. Omiyo akwayo jowa kata ibed jaduong' mana mosechopo higni 80 kata ibed dayo mosechopo higni 80 dhi kama indikruok e kipande in gi thuolo mar yudo kipande sani. Erokamano ahinya. Tang'e ni Bon Mako Lwale.